Aduoko ne Nyasaye maduong' erokamano mochiwo thuolo e wachne mondo wachak wawuoye sani gokinyi. An Bishop Samuel Marocho Ogola, aja Asembo Kanyakala. Awinjo ka roho chima mondo awuo e Luka 7 matindo 11 mowacho kuom mama moro kod nyathine ma miderma manotho. Ah, Muma ondik kama, Bang' mano Yesu nodhi e dala moro miluongo ni Nain, kaachiel gi jopuonjrene kod oganda maduong'. To kane ochopo e dhoranga dalano, noromo gi ji moting'o ng'at motho, ma gidhi yiko. Ng'at mothono ne wuowi ma miderma ma wuod dhako ma chi liel. Noyudo ka jodalano mang'eny jodhi kod min mare kar iko. Kane Ruoth Nyasaye, kane Ruoth Yesu on, oneno dhakono, nokeche mowachone niya, We ywak. Eka nosudo machiegni momulo thigo mane oting'ie wuowino, wuowi mothono, mi joma ne oting'o oting'e ochung', nowacho niya, Wuowi, awachoni, a malo. Mi ng'atno noa malo mochako wuoyo kendo Yesu nomiye min mare. Ji duto mane ni kanyo nodoko maluor ahinya kendo ne gimiyo Nyasaye duong' ka giwacho niya, Janabi maduong' osewuok kuomwa, kendo ni Nyasaye osebiro mondo ores joge. Humb wachno nolak e Judea duto kendo e gwenge mokiewo kode. Adwoko ni Nyasaye maduong' makelo geno kama geno ose onge. Adwoko ni Nyasaye no erokamano ni lochne mosiko kendo adwoko ni Yesu Kristo ma ja Nazareth makelo geno ka geno oselal. Dhako moro manokend mana malong'o e piny mar Nain yo Israel. Nain en gweng' mayudre e piny Israel. To kuondego Yesu nothoro wuothe sana koyalo kendo kotimo honni kod ranyisi. Joma tuo ne chango, joma otho ne chier. Honni madongo ne timore. Kendo ondikie Muma ni kamoro amora ma nodhiye notimo gik madongo kendo mabeyo. Chieng' moro ka gir kiragi kata ka gir hawi kata ka gir ng'wono noyudo ng'ado e dalano mar Nain. Eh? To ae to po ka koro ywak moro wuok ka nduru e loka cha ka ji oluwo ndara. Joma gweyo gweyo, ma ywak ywak. Joma go sira go sira. Eh? Aparo ni ing'eyo ute liel gi kinde liel e mierwa kuonde mwadake. Ji ywak malich, moko ywak ka pi wang'gi dok, moko be ywak ka gima wuondore. Moko be ong'e tho nyathino malong'o gi gima nonege. E, moko be go siboyi nikech ne en gwe achiel ma miderma ni min mare. Ginyiendo wach ka giwacho ni onyale nyocha ogaro ni nyathine nopuonjo ni biro konye koto ere go. Nitie kaka ji ne nyietho ne ka ji dhi iko, ing'e gima timore e gweng', joma ong'e tho ng'ato, ae joma dhogi ong'eyo gima onego ng'ato, ma kata ng'ato otho atha thone to oseng'e ni kia ni ne ok ochopo chik ma kama, kia kwero moro nege. Ing'eyo nyaka joma onege ma jolibamba ma samoro onge kata ng'ama oneko. Gin agina joma kare to nikech chuny juogi mar miriambo gi gango wach omaki e liend ji kendo in gima teri e liete gin na gango wach kar mondo idhi ku gi ng'ama oyudo liel to tichni mana dhi sumo wach magi gik mineno gi kaka chiemo ne tin in gi ng'aye ing'eyo nyamng'eya ing'e kabisa mago joma ne nie liendno eh ne gineno ka mama cha onge geno moro nikech onge wuoyi machielo kata ma nyako noonge go Ne chwore otho oweye gi wuoyi mangweruno, ma be chal ka gima kanye kama nokete geno ni kopuonjo to chiemo nobed dhako malong'o e e gweng'no. Mae be momiyo samoro puodho nousi kipuonje. Nyathi achiel ma mder ma ji ohero Eh, ninyalo miye gima onge. Inyalo ketne gik ma king'iyo to gi pesa mondo kik chunye nen. ni joma nigi owetene moko winjo maber. En jal ma ok nyal to ti atiya kamano, en ng'ama orit gi long'o gi lewni mabeyo. En nyathi modak safi. Nyathi ma king'iyo to min gi osiko leko sa te. Kendo kata kibiro ni mondo ikaw nyathini dhigo ni kaka in migogo ni miya wuodi ni adhigo abiro duokoni. Mano nyalo kelo wach mager miyud ka miyo koro pache olokore koni a wuod achiel ni ok ami ng'ato ni dhi dak go. Ma dago kama kata chamo mano dielo ga tipa to abiro dak go. Eh? Nyathino gi kaka winja wuoyono nodak kamano gi min gi bang' tho wuon gi ka gikonyore gijolore. Min gi ne nyalo dhi e chiro to weye ni ang' imoti iom pi gi kube iolie ndowo mondo opong'. Min gi nogeno kuome kaka nyathi achiel ma miderma ne nyalo ore e chiro mondo odhi orundi kata e duka odhi okel gik mihwambo mikelo gi kisuma. Nyathino ne min gi ogeno kabisa nikech bang' tho chuore chalo gima hera ma noherogo chuore nokelo mo transfer kuom nyathine. To mano bende kaka ne gidak. Adwa ni winja malong'o nikech mon ilago gi nyithindo ilago be wan go e gweng'wa waneno gi. En nyathi ma kata ok ital, min gi nyalo wuok ma koni kar mondo ital nyathina to nega. Ogene gi chunye duto te. Kendo kata ka en dala machal ma nowe pesa, to nyathino nyalo dwaro gimoro amora timiye. Onyalo dwaro dhi Amerka, itere kata mana Uingereza. Nyathino nyalo dhi dwaro dhi Dubai gi pinje ming'eyo mag Warabu. Onyalo dhi ka oduogo to odok. Nyalo riembo mitokni madongo matiende otimo bati ma min gi omiye. Mondo kik obedi ni kama obetie okuyo ni en gi tabu kata shida. Nyathini nochal ka gima ojole e yor hera. To ae jachien to kia mano. Owuok mabor koseneno lengo mar dalano. Oseneno geno ma mamano oseketo. Ondiki e muma ni kik wagen kuom dhano wadwa. Ni jal mogeno kuom dhano jalno okuong'. To mama ni kang'iyo kaka nodong' gi wuode kata ok ondiki. Chalna ni nogeno kuom wuode ni molo gimoro amora. Heri kaw mwandu ne te to iwene wuoyini. To jachien mineno ni oje a chien osomo picha mar dalano gi mamano kaka odak gi wuode. To okoni an be minena na jami luma. Nyocha nego chuori to ok oroma. Aduogo ni kaw wuodi achiel manodong'ni. Ee an onge chieng' maseyieng' kendo dala masekawe ng'ato dhoga mili mili. Athoro duogo e piyo kawo ng'ama chielo. To aneno ka in to wuodi ni emokagi. Adwa kawe life kineno ka onge kod wach moro. Adiera jachien obiro. Chunya neno ni ne nyathini ok omuorore. Notuo to ae otho. To samoro tuone ni nokawo garama mag osiptande madongo minyalo thiedhe. Samoro notere e osiptande ma thurwa ka madongo ma kapo ni ipimo gi ma karwa ka. Notere osiptande machalo Nairobi Hospital, Kenyatta, Aga Khan, Mpisa. Ing'e gi osiptende madongo ma kidonjo kama to kapok ihulo gima tuoyi to osema ng'isi nitie kaka ipimi gi weche ma kompyuta mondiki. Noteri kuondego, pesa nokwamo ok odhi. Nyathi medo ma tuo. Kaka piny ruwe kaka ngimane bedo marach. Jachien osego kwano ni dalano dong' nono. Mama cha dhi dong' gi stress kod depression odhi tho. Lengo mar Satan en ni mondo otiek dalano. Ondike muma ni obiro ketho, kwalo kod nego. To mano be ema kang'iyo to ema notere e dalano. Okaw te madong' maonge ng'ato. Malope ma dalano gi mwandu manowe e shopping center, anyuola makaw gosiepe manolwar e lwetgi. Tawuoro Nyasaye manyalo wuok ni dala moro achien. Nyathini odhi mochopo kama otho, ma chunyi ochot, ma nyuola okoni a orumo. Ah, mama nyocha dhoge lew lew orumo. Ere ng'ama nochung' ne bura? Odhi tho ka guok ka onge ng'ama dole ka nyithinde te nyathine mane onyuolo otho to chuore bende otho. Ah, wang' ni kotho ni en ema koro onego kik obudhi nikech lope mopur e aora gi mopuro malo e tok dala onego wakaw. Ji nogo bei nyaka bag mitoka ma dalano. Nogo bei nyaka gik manie bangi mag pesa moketi mag dola. Ni mama ni be ka wuodi osetho to ebe otho piyo mondo wakaw mago. Dala ni dhi dong' nono, yowuoyi osego bei gi dala ni. Ka gir hawi, Yesu ma nyakwar Obed, ajabu tekone duong', jal ma duonde wuok aora, manigi nyalo mar musalaba, ma tekone odak kuome, wuod wuon polo hie, jal ma duonde wuok aora, ma yie wiye Daniel wacho ni chal gi yie wi rombo. Nyasaye no sama okalo kama e piny Nain to orado gi kundi maduong' maywak mana kaka wacho ni giywak ywak moko machalo gi ywak siboi moko ywak ging'eyogi eh? Gigo sira gi runge madongo. In king'iyogi gi chien to gineno ka gima giywak. Moko ywak ka go siboi gi mor. Ah, dalani orumo. Ma wakawo. Dhogo wapogo. Onge ng'ama dhi dong' mama ni to kodong' kende to watieko. To Yesu oyudo ka joka dhi gi sanduku koting'o ng'ama otho e iye. Kijana ma miderma ma wuod chi liel ma nodong' ka geno to rado gi Yesu ochiero loth okew jo-Yahudi. Yesu no Elisha ong'eye sama ne nyathi otho mar dhako mane Elisha olamone. Elisha nong'e chier to Yesu mawuoyo ni bong'e chier. Ochopo to owacho mena ka lwete oketo kama sanduku nitie. Ong'iso mamano Mama we ywak. Kapok oketo lwete e sanduku, okoni we ywak. Sibuor mar dhood Juda osechopo e lweny. We ywak. Simba osechopo e vita. Pok one moloye. Tho mokaw wuodi odhigo. Ong'eya. Ong'e ajenda na mane age polo. Nabiro natiek tho. Takel ngima. Atiek tuo. Takel ngima. Ung'eyo ajenda na. We ywak. Idwa neno lweny manie kinda kod tho. Kawuono ubiro ng'eyo ni tho onge teko, tho onge nyalo kuom ng'ama oyie. Ubiro neno Yesu. We ywak mama, nochungo joma ywak, ma ywak ochungi kanyo. Polo noyawore mokelo miwafu kama Yesu ne nitie. Dakikano Muma wacho ni nomulo sanduku to okone nyathini chung' malo. Kijana ma nosetho ma samoro ne dum e fuolu ma chuny ji noseaye ma ne onge geno nochung' nyadichiel ma min-gi noywak ywak mar mor. Ji nowuoro Yesu. To ma ng'ama chal nadi ma kata jo tho winje? Yesu ne madwa nawuoye sani mama. Awuoye. Jal ma onge geno ma piny osediyo di mwicho. Jal ma neno ka gima gima ne en go oserumo e lwete. Jal ma neno ka mwandu oserumo e lwete. Jal ma neno ka onge geno kuom nyithinde. Jal ma neno ka mbele mudho to chien mudho. Yesu ja Nazareth oseyuoro e gweng'u kanyo, oseyuoro kaka noyuoro Nain. Kawuono ohala mosepodho dwa chier. Kawuono ng'uono manie kind dhako gi dichwo mane orumo dwa chier. Kawuono dalani mane chal manimo dwa chier. We ywak. Sibuor mar dhood Juda nyakwar Jesse osechopo. We ywak. Kinde mar resruok osechopo. Nyathicha nodok dalagi kawuotho ka ngima. Injili mar Yesu nokelo geno e dalano. Ok ang'eyo to nenona ni nyaka jotelo mag pinyno nowinjo gima otimore e dalano. Gima tek otamo pesa, otamo jorieko, otamo councillors dwaro Yesu. Gima tek ma ji osego e siboi mowacho ni wanane gima ok nyalre no kuom Yesu nyalore. Nyocha wuoyo gi nyako moro ma nyaka notiek sikul higni 11 onge tich, noyudo grade maber e university, degree ne ber to tich onge higni 11 geno norumo onge noduogo tiyo tije mamoko mag chumbu mag kor gweng' miuso sendan gi sabun onge mbele tarado kode akode nosiepna kata otami gi jodalau Yesu ok otamo kata otami gosiepeni Yesu ok otamo temie Yesu ja Nazareth naneno ka pi wang'e chwer kochimo Yesu tir kanyo kanyo ne waneno Yesu bang' juma 2 ogochona jalweny oluonga interview asewuok lamna nalamone bang' mano juma achiel ogochona noseluonge otiyo to karang'o maditam Yesu ja Nazareth geno korumo kore ka Yesu donjo ng'ama pod nigi geno matin kuom osiepe kuom wedene kuom jolembe ok awuogo sani adwaro ng'ama nigi geno mane geno rumo modong' flat tho emoneno oneno kaka orumo oregret e ngimane te jalno ema dwaro jal maneno ni ok nyal wach mamueni dwaro nyako manowuok piny ka silili ka pache ler modhi sikul mosomo to onge dichwo isedwaro samoro moko chiko ni biro dalau kore ka bare ma wachno kere isewuotho ir ajuoke nomiyi yath mimako go chwo yath odhi kano gimidwaro ok otimore idong' joma yanyi yanyi kiduogo dalau ineni maka gimiketho nyiri moko ionge nyingi we ywak Yesu ja Nazareth osewuok mondo okonyi omaki okel geno ibed dichwo adiera kari lal ineno ka gima ok ibi nyuol gi dhako ma in gono higni osedhi mano mana pachi we neno. Chak wacho niya, e oda ka ibiro nyuole engineer, ibiro nyuole lawyer, ibiro nyuole japuonj. Ok odeko. Ibrahim mare dobedo nadi? Eh? To Ana machiel kana norito nadi? Kuom Yesu duto nyalore. Nyathini nodok dalagi mochalo gimotim sere maduong' kiyang'o dhok gi diek kichamo ka iwuoyi gi chwo pako go injili mowacho ni huma no nolak e piny Judea gi pinje mokiewo te. Ng'ama otho ochier. Alando ni kawuono giri mosetho obed ohala obed sikul ni chako dhi to pesa onge kawuono chier obiro dhi mbele obed ang'o mineno ka gima fifia ochier obed ngimani mar del ni chwe jal mane pipni Iduogo ibedo randere. Gima yuyo dendi kia. Geno sal ka gima orumo. We awachni kuom Yesu duto te nyalore. Ere ng'ama yie gi wach miyalo ni ni en adier? Yesu ja Nazareth noloyo tho kata kapok otho en owuon odonjo korgi Lazaro boyudo ka tho omako wuoyi mane wuod geno japesa manyocha support injili kod mwandune injili mar Yesu yalo Lazaro ja Bethania Susana Chikusa Magdalene Mariam mage mon nyaka Mariam amin Mariko mage mon mane ochung' e tok injili mar Yesu kod mwandu wacho ni ok bi rem Petro ka Jona yowuoyi mane nigi pesa mane ogero landi e piny Kapernaum to nigi yiedhi minyalo kiew kitero loka cha nochungi injili gi mwandu to sama tho nobiro momako Lazaro mageno rumo jolembwa owacho ni wang'ni waonge gi ng'ato manyalo chungi injili to Yesu ja Nazareth ne ni loka machielo owacho gi chunye niya tho oango oango kama odonje no odonje life wire odhi rado gi Yesu weuru wa okalo ndalo ang'wen ajabu pime Chieng' mane ochopo mar ang'wen, ochopo e dala Bethania, oyudo ka wuoyi oseiki otieko ndalo ang'wen, to tho nong'eyo Yesu. Kudni mane chamo ringre nong'eyo Yesu. Tow mar dende nong'eyo Yesu. Ajabu ja Nazareth ogolo oda ni minene ni nyiminene goluru kidi piyo. Mon ka nogolo kidi haraka gilalamika to gigolo to Yesu dong' gi tho e lela okono rado kawuono biro ng'eyo ni an e tho kendo an e chier onge Onge kawuono gima tho biro timo. Noluongo Lazaro, luonge didek to Lazaro wuok oko. Koro ni wuog oko, ok odil gi tho, be ok oluongo tho, en oluongo Lazaro. Jomoko nitie ma concentrate e chandruok to weyo ng'ama tieko chandruok. Adwa ni winj kanyo. Ng'ama tieko chandruok ema onego concentrate kayalo, ok onego concentrate e chandruok. Yesu ja Nazareth no concentrate kuom Lazaro mane en konyruok, to weyo ok owuoyo kuom tho nikech tho noseloyo. Dwa ni winj kanyo. Thoth ji mang'eny kawo kindegi malach ka wuoyo e chandruok to weyo Yesu makelo konyruok. But adwa nawach ni kawuono mama cha kado wachne noling' owe ywak noling' nowinjo duond ng'ama nigi teko nowinjo duond Mesia nowinjo duond Hosana nowinjo duond jal man gi nyalo nowinjo Yesu ja Nazareth kane awuoyo kodi kata bed mana in gi lweny mago iyi omako iyi pile ka pile in gi ich tisik idhi e pala ineno ka geno rumo jomoko wacho niya ni mano pala mar adek ok idhi tobwa awacho ni mano miriambo mano wach mowuok e dho satan ata wacho ni kowuok e dho e dhoga gima ondikie muma ni duto te nyalore kuom yesu yie ayieya mondo walam nyasaye yie ayieya mama kama ne gino gikie kodi ma geno rumono yie ayieya nyasaye wuon geno awinjo ka nitie loch gi teko gi nyalo kod duong' kuom yesu kristo ja nazareth nyasaye maduong' agoni erokamano kuom wach miyoloro gokinyi sani e Luka 7:11 kiwacho ni geno nitie kata wane mana ni gimoro osetho morumo pod inyalo chiere mondo obed mangima ma geno duogi e dalano Nyasaye mamano dichuogno morie bade kochimo TV no timne ng'wono kelne geno mane oserumo Nyasaye maduong' obed tho obed tuo obed dhier obed kisiran mabiro ne kata osenindo to donja donja kata piny odiechieng' kisiran Nyasaye gol timiye loch gi teko e wi wasike nikech Nyasaye manitie alamo ni jomo jogo te ruoth itimnigi ono erokamano ruoth awacho niya iparna jaoda Marceline Washiali kama entie Nyasaye timne ng'wono iting'e malo iparna minwa Elido Owino Nyalang'o manyar kokise kanie piny Rambugu Kanyakala ichung'na kode Nyasaye maduong' ichung'na gi jotichni kamoting'o oh, Amos ma wuod Odero kama enie piny oh, oh, Kawangware Nyasaye ichung'na kod Nyasembo ichung'na gi jotichni ichung'na gi wuod Odero Nyasaye kanie piny Kibira Collins ichung'na gi nya gi Eunice Nyasaye manyalego Nyasaye timne ng'wono kod jaode bende ma wuod Alego Nyasaye ketemo kamano tigwedho nyaka the finished work at Calvary Ministry e Kenya mangima kitimo kamano duong' gi pak kod loch nodogni e nying Yesu Kristo Ruodhwa amen awacho niya po nidwaro ni mondo wawuo kodi alam ni Nyasaye kata konyi e wach moro ma in go mae namba minyalo gochona 07 400 87 57 5 achaka nwoyo 07 400 87 57 5 kanisa nitie kama iluongo ni Olympic Kibera kamoro amora mia e Nairobi ka inyalo gochona mondo akawi ibi walem kodi chieng' Jumapil wakonyre wach matek ma iwinjo ka in go Nyasaye ogwedhi shalom shalom shalom.